Oyawre kendo machiegni e chenro machielo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude e Ramogi TV tich adek juma ka juma. Sani kaka waneno bende weather nitiere kaka kelo ng'ich moro, koth chwe ka gi kacha. Wadwa ni mondo walos chiemo moro ma bende kelo liet moro e del, e dhogi kod e ngima mari. Ma bende dwaro konyowa e tedo ma kaka osebedo korwako e jikonde en chef kata jatedo Okeyo. Oyawre? Oyawre ahinya. Erokamano ahinya kuom rwakowa kendo. Wacho ni kaka koyo ng'ich ni, Kamano. kaka weather dhi ni, Kaka weather dhi ni, eh, wadhi kode. Wadhi kode. Bas. Kaka odwaro. Kaka odwaro. Kamano. Kara ang'o miikonwa kawuono? Kawuono kaka wan ka 51 waikonu wadwa loso ng'ede mag diel. Bas. Kamano. Bas. To ni rigo igolo agola e choke kama. Rigo chalo kama. Mano e mitne. Ema kawuono wadwa loso. Kamano. To koro aneno ka ng'ede nitiere kendi. Ng'ede ni kae, ng'ede ni en ng'edi moro mar diel machwe maber. Koro ng'edi inyalo ga bule. Mi i mondo ne amonda ka Ah, slaughter. manye nikech en koyo dwaro gimoro makelo liet. Donge. Kamano. Koro ng'et diel inyalo tede e yo mopogore opogore. But ma kawuono wadwa tedo ni kaka jawer osewacho ni en piny ng'ich. Wadwa tede mawet, ngima moro mamalo matin. Kawuono koro ok wabule. Ok kawuono ok bule. Kamano. Koro nitie kaka wadwa lose ka wan gi nyanya, wadwa wan gi chak, wan gi kitungu, wan gi pilipili hoho. Nitie kaka wadhi wachwade mwa Ma chak mala. ma chak mala. To ma taneno koseikore, ma chiemo ma ready. Ma koro oseikore. Itimo maber kuon onge ka nikech yutho. Dwa chaka Yutho chaka, dwa dwa matimore yutho ka. yutho kwadhi. Koro ma oselosi, en ang' watiyo Ma- ma kod sauce tich. ne. Ma sauce ne. Kamano. Okay. Koro kawuono mae tich mwadwa timo, wadwa loso ng'ede mag diel. Koro wang'ade nikech en ng'ede. Wapile matindo ti, Matindo matindo tindo. Iwacho maber, iyude mani gi ring'o nyaka. Moko moko Ring'o yom ka aduwa. Ma ok diel moro mosetegno Ma cha. ok diel moro moti cha, en diel ma koro ko oromo, en oromo chiemo. Wakawe koro en gima oromo. Emomiyo iwacho ga ni in kitedo ring'o to idhi mana yiero kendi nikech nitie kaka idware nobed. Ang'eyo quality mar chiemo. Mano gima en gima very important e tedo ka. Okero olirore alira to pok otede. Anyisi ni manye kenda. Ajaja bucha nino be ber. Ong'eyo ni okeya kobiro, To gima imiye en ma. En gi kit chiembe En gi kit modwaro. chiembe modwaro. Koro itedo ka, nyaka ing'e ni idwa tedo chiemo machal nade. Nitie joma dhi adhiya e chiro, to en odhi onyiewo chiemo to okia ni quality mar chiemo chal nade. En ong'iyo quantity. Quantity be ber, but quality is the best. Onya bedo mang'eny ka to koro Kata ka koro ang' okete e dhok, to jotedo aka jochiemo aka ng'iyre ang'iya to ok giwuo. Chalo oa nono oa gi dhoge. Oa gi dhoge. Chiemo to chiemo. Koro waseng'ade, mwasepile maber. Koro kwasepile kama, to wadwa ni nikech en gima wadwa chielo, mwadwa chielo maber gi gik moko moko kaka ineno sauce oselosne kae, nyaka wachwake matin. Mondo jatedo, jachiemo kadhi chiemo, kik wang' oyi gi kik wang' oyi gi ring'o. ring'o. Koro emomiyo wachwake wan kae gi pepper, ground, wan gi mala, wa mixe go kanyo mondo ochwakre mondi kosechwakore to wagole koro kwasegole koro wachako chomo kode kama koro wadhi chiele e pan. Okay. Ma koro ilose koro obed Koro wet, ilose, wet midwaro koro wet cha. midwaro cha. Koro chopo e ng'iende ma onego bed ni cha Ichame, chame. Koro kwasa e process ni to wakete e sufuria. Sufuria chwa ni kanyo. Koro waketo ne grama. Mano black pepper. Ma grama masala. O gram masala. Mana matin moromo. En obedo marinated e sufuria michwake Michwake godo no. go kanyo no. Koro kaka ang' medo chwake to gino donjo e iye. Mala be waketo ne mala mondo omed taste moro. Nikech koro ok en gima ibulo cha. Ma gima ichwako. Wadwa ni taste moro obedi. Koro wachwake gi mala mondo mala odonj e iye. Odonj ei chiemo. Ochwakre godo. Ochwakre go. Jomoko aneno ka tiyo gi kok mala to gitiyo gi plain yogurt. Gitiyo gi plain yogurt. Yogurt moko oket Moko ne oketie ladha moro sukari. amora. Yeah, but mala is mala be ber. Plain yogurt gi mala is okay. So waolo ni pi. Chumbi, chumbi ok donj kanyo. Chumbi nyaka donj adonja kanyo nikech koro kanyo mochwakorego. Wan go ka waketo ne chumbi. Iketo ata matis moromo, jachiemo ang' nodhi omed e mesa. Tuno ok more chuth. Koro kanyo kichwake idwa weye dakika adi? Koro kaka wachwake, wamiye gimoro kaka dakika 15 kama. 15 oromo. Mondo ochwakre. En nikech be ka inene to ok en ring'o moro matek. Kaka wang'ade cha temo nyiso wach nyiso jatedo ni ringa ni ka aolo ne pi aolo ne pi ma kiasi kata aolo ne mang'eny nikech the way mane wang'ade. But ring'o ma quality always oyom. Koro ok ikawne ok iol ne pi Ok okawne mang'eny. time mang'eny. Ok okaw time mang'eny. Koro ka sani waneno process mar chwake. Koro sama mano chwakre ma wamiye dakika 15 neno ero to inya nyiso mana kaka walos olos sauce ni. Koro sauce ni ma nyanya. Ma nyanya, ma kitungu. Ma pepper. Koro wakawo nyanya ni, wakawo kitungu ni to gi hoho ka. Hoho ka. To hoho ni dwa rego. Koro gin agina ma natural, garlic be nika. To wakete iye ka. Koro gin agina ma natural motimo nade? Kaeto ichielo gi kanyakla. Wachielo gi kanyakla. Koro sama ang' wasechiele mochiele maber mokete chumbi matin nikech kendo macha be nigi chumbi. Gimomiyo waketo chumbi kacha matin, sauce ni be nigi chumbi. Koro ochiek, koro ichwake. Ichwako gino mochiek, ichwake, ichwake ok owang', koro irude aruda. Ma ang' iwene. Dong wanya ng'iye e sufuria ka kuma entiere kocha. Sufuria be wan Then kode. Mondo wadhi e sufuria. Inya kele ka. Koro ichwake irude ma koro tedo manyangafu. Koro sama ang' isetedo, nyanya ni okonyowa e yore mang'eny. Inya loke ane kama. Kata kirude tiwinjo harufu moro, aroma moro manyisi ni onego amany kuon koso amany chapat. Donge ma owacho, ni ka iseketo kuon ka. En gimoro ma kitieko timodho amodha pi. Iyieng', olose e yo mo manyangafu. Koro gini an kasega lose kama, koro kata adwa tedo chiemo mane, koro ok ati gi nyanya. Koro mae mikawo to? Nyanya osechiek. Koro iyudo ka chiemo chiek piyo, nikech nyanya osebedo mochiek chon. Chon. Then ochako medo taste moro ne chiemo. Iwinjo? Kata kata ma pod en mana nyanya. Koro gimiwacho ni sauce wa ni inya ti kode e chiedo. Chiedo. Bende inyalo tiyo kode e bath chiembi moro miseloso. Marination moro be inyalo timo kode. Bende otimo marination. Marination bo timo. Apilo be inyalo loso kode, apilo moro mochielo maber. Ma koro iketo tenge. But koro ma iyudo ka pok chiemo pod onge iye. To iwinjo ka in gi ladha moro mar chame. Koro ka ang' ichako iketo chiemo, koro iyudo ka koro ladha no omedore. Times 1000. Omit pod onge ring'o e iye. Koro ka ring'o odonjo e iye, to ring'o cha be mit. Koro nyisa ni mit. Koro dhogi chwada chwada. Dhogi koro ichwada chwada. Koro mano e siri ma wantiere godo. En gima very fresh, en gima olos maler, then dania be wakete iye ka, wa mix, kata an be arude kata awinjo ka gombe. Koro mano en gi kaka En mana ni koro in iseng'iyo kode. Aseng'iyo kode. Mit moro ok bi iye. Gik moko ni e iye, hoho ni kanyo, obedo blended maber, kitungu obedo blended. Kitungu koro kanyo, kitungu ni bwa blend. Nyanya be obedo blended. Kaeto itedo gi gite, gite kanyakla. Koro kapo ni intiere e ot, itede mang'eny kamendi, idwa mana tiyo gimoro matin, ma pod inya kano, inya kete e fridge. Koro ka gichopo, timure. Okay. Sama idwaro tiyo kode cha, tigolo ne matin. Chiemo samoro itedo chiembi kamoro, kendo ka chiemo kolosore maber, ituome. Imede e chiembi cha. Koro omedne ladha moro. Alodi moro nodong' to koro suche chako. Neno ka biro moko ginene, ichwade matin, ichwade gini. Bas. Kamano. Koro mano e nyanjwa ni. Mano e sauce no. Koro ringwa ni koro chwakore maber ka. Koro mondo chik mar tedo ing'iye, ilime. Pime. Inyalo pok ochwakore mokadho. Echa lime cha en bile. Koro lime ni inyalo bile, inyalo bile gi lweti. Koro kaka wan jotedo iyudo ka samoro aroma ni osebedo kuomi mang'eny. Ming'eyo ni. Koro ing'iyo chiembi, iwinjo ka appetite ionge go. Koro iyudo ka ng'eny watiyo gi lwetwa. Koro kineno ringwa ni, ineno ka oyware aywa matin oyom. Manyiso ni osechwakore koro oyom makare. Osechwakore koro oyom makare. Ng'ato be nyalo bile gi dhoge. Ober. Iyudo ka oyom. Oyom. Chumbi cha be pod aneno ka ok rach kuome ahinya. Koro nyiso ni Koro warito mondo pigeno oduon. Pigeno oduon. Eh. Koro wachwake achwaka kata kichung' ka winjo ka embe aroma moro embe en go. Koro nyiso Chako ni ka- gole. kata- Mano mar chak moketne cha. moketne cha oketne karama pepa nyisa ni ka chal ka gima nyisa ni ka ng'ati tedo to gima nadwaro tedo to atedo. Eh. Itone wiyi ineno gima dhi bet e san. Aneno gima chiemo dhi wuok. Eh. Ka gima ok aneno en mo. En ok chiele gi mo. O wan gi mo bathe kanyo. Koro mondo ing'e ni chiembi ochiek kaka gimoro kaka ng'ede, ibiro neno ka chogo ma sama ne pod onumu ne chogo Omakore ring'o oumo giri. chogo te. Koro kibiro neno kaka nyiso ni ochiek, ineno ka koro ring'o chako ng'wony, chogo dong' ke, chogo Kende. dong' kende. Eh. Kata king'iyo ma, ineno ka koro ringi ochiek. Eh, inyalo chame O mano e kaka ipimo gi Eh, koro en wang'i. gi wang'i. Koro ok ochuno ni nyaka ibed Bile, chie. eh, nyiso mano, nyiso ni ng'ede ng'ede ong'wony mach oromo ng'ede. Eh. Okay. Kamano. Koro chiemb osechiek, process mokwongo watieko. Eh. Koro next kendi aneno kiketo pan mar ang'ongo. Aketo pan ka mar ang'ongo. Koro ka wan e chuny chiedo. Ma koka koro wachope. Koro chiedo chakore. Macha e wachweko. Koro e chiedo ka, koro wachako ng'ado kitungu. Kitungu be koro ing'e ni e ng'ado kitungu ka ji opogore. E kitungu nyaka ing'ad ma round. Ing'e ni aparo ni koro en ena mae ma koro itiyogo kamano. Koso en koro itiyo kode kaka nyanya. En koro ibiro tiyo kode kaka nyanya. Eh. Kitungu to nyaka donje. Eh, kitungu. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Eh. En ok ng'ade matindo tindo nikech ring'o go be Be dongo gidongo dongo. dongo. Eh. Nikech onego kasto onego be oneno. Ka kitungu koro ok lal. O ka ok moro ma kitungu lal e mocha. Ma wan koro wan e chiedo mar kaf. Kata kineno kitungu no en round ring. Eh. Ere kaka iamua ni chiemba ni kitungu owinjo bed ni lal e iye, donjo e iye, to mae to kitungu owinjo bed ni neno. Koro chiemo man gi soup, kitungu ok onego neni. Chiemo mar fry, ber kitungu onego, bora ni kitungu ochiek. Ochiek maber, ok moro maradore. Ber mar kitu chiemo mar fry en ka kitungu nene. Iyudo ka client nyisi kata jatedo nyisi ni kitungu obed mang'eny, kitungu mondo onen. Koro neno mar kitungu no kelo E kaka wan mitne. jotedo kelonwa decoration moro mamit, then mitni bende. Eh, omedo. nie iye kanyo. Okay. Yeah. Koro kitungu koro kwadhi e o. Eh. O gigi be chak donjo adonja e iye. Eh. Ohogo te mokwar be. Eh, red, yellow. Gimiliro gi alira ma Eh, matindo tindo. ok ng'adgi matindo tindo. Nyanya gi be idhi ng'ad. Ng'ad O koro nyanya oting'o ka. koro koche matiyo. En wet fry. Iwacho ni walose wet. Eh, walose Ok en wet. moro ma Ma dhi bedo dry. gi gine cha. Gi soup. Ka oselose wet kamano, ma be ichako iketo bathe kaka sauce. Ma koro kihero but ng'enyne nikech en gi koro sauce ne kucha. osetiyo. Osetiyo kacha. Eh. Koro ikikogi akika gi te kanyakla. Yeah. O ma ok rit ni kitungu nyaka chieg mondi. Koro Mende meda hogi. chwada chwada gigi. Chwada chwada gigi. Bas. Koro kae kumoro mi imoko mach moro ma bebni cha. Eh, koro ka en kono koroga. Eh, Sawa sawa. Koro wan e chuny chiedo. Mo be olala matin. Mane ma koro iluongo nang'o? Ka koro wachiedo. Mae kitungu ni nyaka chiegi. Ma koro wan e chuny chiedo. En ere kaka idhi ng'e ni oikore? Awinje e lweta. Kete maj cha ochako ero kamano. Ere kaka majno donjo e iye by the way, ei sufuria? Kaka mach. Nitie samoro ma ikigine to E, nyaka yuke matin nyaka mae mach. Oh, kata opore Kitungu ni apoya. ok adwa nowang'. Kitungu ni be ok lokre. Kitungu ni ochiekre achieka mochalo gima odwa ni obokre. Chiembwa Oh, ehe. chiembwa koro Oseikore. oseikore. Waseketo sizzler osechwakore kod mach moting'o Ma e sizzler. Eh. Kik amule oliet. Kik owang'i jaber. Koro Sizzler nyiso nang'o? En sani en mar en mar sani en lo. mobedo mold, en mar lo. Koro Kaeto wachwake ichwake, kacha. kaka nwaneno no. Kwasechwake kacha to cabbage no waketo kanyo mondo ogeng' uchafu moro manyalo bedo Oh. because it's type of the food. Oting' chiemo ni gi malo. Koro en gi stele moro kanyo miruko koro biro golo go iro. Emomiyo waketo ne margarine. Kaeto koro iketo ring'o no. Watoko. Wiye. Sauti mogolo no emiluongo ni sizzler. Chiemo chiek Winjo ka ka jomoko wacho ni kelna chiemo mabiro ka liyo cha. Kamano, eh. Maywak cha. Maywak no. Oywak wacho ni ma kaka idwa chama. Chiemo no. Kata an be atoke kawinjo ni ober. Donge idwa toke ahinya? Koro mae emomiyo waketo hoho gi kitungu kendo ineno ka ok gilal. To kitungu dhi, odhi e wiye. Kaeto ikawo ne margarine. Mano koro timo ang'o? Mono timo ang'o? Koro gini ogeng'o chilo manyalo bet e pan ka. Manyalo bet e sisne. Ok ogolo iro nikech waweyo mosekwe matin. Aya, koro mae e kaka mesa wachalo ka wasetieko loso ng'ede mag diel, jokisungu dende ni goat ribs. Obiro e san moro ma liyoga cha, iluonge ni sizzler. Kidonjo e hotel to ibede nyaka iket ka gima ing'eyo gini. Kamano. Koro iwacho ni miya sizzler. Koro nikech wabe wan joka mundu humundu. Mundu humundu. Othonje nyaka Nyaka kadh kuomi. Nyaka kadh kuomi. Koro wan ka gi kuon ma bende biro dhi kode, bende inyalo dhi gi Chapat. Gi chapat. Kamano. Apani kata kihero to inya keto ne chips. Inyalo keto ne Ang'o chips, gini. sautés. Lakini nikech sauce mane nitiere godo cha, idhi yudo gang'o? Odwaro kuon. Odwaro kuon, Kamano. donge? Bas, aya. Kuon ochiek. Koro we wabila ne wawinj ane ni to goat ribs wagi chalo nade? Chalo nade? Nikech en goat ribs, wamanyo mana ng'owa? Man ng'ede. Man gi ng'ede ne. Ase Isenene. Ing'e na, koro Dwang' kine, ochiele. iwacho. Apani Jawuoro. Iwacho ni mondo ing'e ni ring'o chiek, owere gi En ok owuok mana kende. owuok kende. Kamano. Koro ero mano mano. Ah. Mano koro nyiso ni tetwa wakadho penj. Eh. Wamanya ne machielo. Bas. Ayude. Eh to koro. Keya kedha kik iluor. Oduong'. Ih. Ineno kaka owere. Bas. Iyude. Ayude. Kamano. Koro mae eh to liet. Mana kaka iwacho kaka oyom no. Ring'o were gi chogo, ma chogo tur nyaka. Chogo tur kende. An ok aturo chogo no. Nyiso ni watedo. To dak ibil lweti? Ariti, ariti mondo iduokna piny. Ah, an achiemo ga. Ang'eyo ang'iyo chako gi kuon. Eh. Hata an ga jahetho. Amba kawo mana ng'ede. Jaber oyom. Oyom maber. En gi taste. Ndhadhu miwacho ka. Ni e iye te. Michwake godo ka te. Gik moko chapni ka. Ma kata kitero ni untiere gi romou moro. Ok u struggle. Nitiere chiemo moro ma i struggle kaeto njawi. Okay, te irwako nanga Kato maber mayi mar- max. To koro ma ira ibet abeta. Law kata ka Idimb, nigo- idimbri andi. Idimbri adimba. Iwacho ni it's okay. Chiemo kata ka ang'iya ka. Ah, weche mang'eny ok chandi. Direct. Goat ribs otieko weche. Bas. Kamano. Ma, mane kaka en. Eh. Mane kaka goat ribs wani. Chalo. Nitiere kendo chal. Be kaka waneno ok en gima tek. Gik motiyo godo bende lose gin mago ma inyalo Mwanyalo yudo. yudo. Gin gik Ng'ama moko onge chak moko. Spices moko mwaketo. Nyanya, kitungu, hoho. Hoho, chak inyalo Yote ndani nyiewo. yake. Nyanya, sauce cha inyalo loso. Kata pani be ka wapime ok en gima okawo mano dakika 30 bochopo. Ok ochopo. Ok ochopo. Koro Chiemo chiek. Gima chap chap ma bende inyalo timo. Ma be process mwatiyo godo ni wanya tiyo godo kata wach ni wanya loso godo gweno. Gweno. Ring'o ma kawaida. Dhiang'. Wanyaka gi beef ribs bende iloso. Bende inyalo loso godo. Koro en aena in ma koro ing'iya ni to itugo kode nade. Itugo kode nade. Bila ne chako. Jabokea, miwa wach ni mogik sama koro adil kode ka. Jokanyana mana kaka asewacho mano Chef Okeya wasetedo. Chiemo wasewinjo ni chiemo mit kendo chiemo ni kare. Inyalo dwaro penjo ni Chef Okeya nayude kanye. Chiemo aila ni ibiro yude ka in Kilimani ka. Bi kama iluongo Chaka Road. Wan gi kama olos manyangafu miluongo ni 51. Kidonjo town chiemo the same mineno kwa loso kano. Dhi along Kenya Cinema. Nitie hotel miluongo ni The Branch kata The Caf. Ibiro yudo chiemo masing'any mwaloso kano. Ibiro yudo kod Chef Okeya maloso gimineno los kae. Warwakou kendo chiemo ber, chiemo yom. Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano jokanamob kaw thuolo mondo owinjwa. Watedo kendo chiemo oserumo. Erokamano ahinya. Kamano. Chiemo ni e mesa. Chiemo ni e mesa. Ineno ka pod ong'eny kendi. Wan wabilo mana matin koro modong' en mondo ni in warwaki mondo ibende bil. To ok en ena ni biro to wachiemo kamini to watieko pile pile. Gini en ni nyaka koro iteme. Nyaka odiechieng' machielo e chenro machielo matedo gi chiemo iluonga ni Jael Lieta.